Agoyo ne Yesu Kristo ma Ruodhwa erokamano kod okinyi machielo ma Nyasachwa osetimo. Ruodhno osetimona ng'wono kendo e wigni e jumapindni okinyi eri e TV Lolwe ka mondo achak achop ka mondo awachie weche ma Ruoth osemiyo an kendo nikech oganda kata nikech kanyakla mar Kristo. Nyasaye nosebedona Ruoth, Jehova osetimona ng'wono, in bende ang'eyo ni Nyasaye nosetimoni maber. Okinyi ni adwa mondo aleri kuom weche moko matin ma Ruoth osemiyoya. Yiena mondo asom wach mondikie Muma, bang'e walosi to ang' wanalam Nyasaye toke. Adhi somo weche ariyo mondikie Muma e buk mar Chakruok 26 kod buk mar Ecclesiastes, bang'e wabiro lamo Nyasaye. Muma wacho e buk mar Chakruok 26 chako somo 14 nyaka 22 Muma luwo. Nyiego nomako jo-Filisti, nyiego, nyiego nomako, nomako jo-Filistia kod Isaka nikech ne en kod rombe kod dhok mathoth, kaachiel gi wasumbini mang'eny. Omiyo ne gidino sokni mane wasumb Ibrahim wuon Isaka okunyo. Bang' mano Abimelek nowacho ne Isaka niya, Ae ka, nikech itek moloyowa. Omiyo Isaka noa modhi e holo mar Gerar, mi nodak kuno. Nochako kunyo sokni mane osekuny e ndalo Ibrahim wuon mare, kendo mane jo-Filistia osedino bang' tho Ibrahim. Noluongogi gi nying mane Ibrahim mane wuon mare nochakogi chon. Jotich, jotich Isaka nokunyo olni mi giyudoe pi soko mamol, kendo to jokwadh jo Gerar nolaro pigno mi gi jokwadh Isaka ka giwacho niya, Pigni en marwa. Omiyo Isaka nochako nying sokono ni Esek, tiende ni dhawo, nikech jogo nodhawo kode. Eka jotichne nokunyo soko moro, to kanyo bende ne gidhawie, mi nochako nyinge ni Sitna, tiende ni sadha. No, nodar oa kanyo mi okunyo soko machielo ma koro ok ne gidhawie. Nowacho niya, Koro Ruoth Nyasaye osemiyowa thuolo e pinyni, kendo wabiro medore. Kuom mano nochako nying sokono ni Rehoboth, tiende ni thuolo moromowa. Wach mar ariyo asomo e buk mar Ecclesiastes 3:14 mwacho, Ang'eyo ni gimoro amora ma Nyasaye timo siko nyaka chieng'. Ok nyal medoe gimoro, bende ok nyal goloe gimoro. Osetimo kamano mondo dhano oluore. Kul wi walam Nyasaye. Wuoro maler, Nyasaye maduong' mar nyalo, Jehova mar Israel. Erokamano kod okinyi ni Jehova mar polo nikech thuolo misemiyo ya e TV Lolwe ka. Erokamano bende nikech jawinjo misetimone ng'wono mondo obed piny owinj wach miseorago e TV ka nikech en. Asekawora Wuoro maler aketo lweti, iuma ichiela iwira Nyasaye. Erokamano nikech wach miseketo e lewa. Wachni okony dhako, okony dichuo, okony dala, okony mier, okony ohala kaachiel kod tije. Orad kod dwaro mar chuny jogi ka nyingi yudo duong' e nying Yesu ja Nazareth. Amen. Amiyo Nyasaye duong' nikech weche ariyo masomo. Mane wach ma Kristo osemiya kod okinyi sani mondo mi alosie bang'e ang' wanalam kodi Nyasaye. Wach masomo e buk mar Chakruok 26 Muma luwo ni chieng' moro achiel nyiego nomako jo-Filistia kaachiel kod Isaka. To gimomiyo nyiego nomakogi kaachiel kod Isaka, nikech kaka ne Nyasaye gwedho Isaka pile ka pile, ma Isaka nobedo kod dhok mang'eny kaachiel kod rombe mang'eny kod wasumbini mathoth. Mano nomiyo jo-Filistia noa malo kod sigu, mane gibedo kod sigu kod Isaka. Muma maler luwo niya, Isaka kane os Nyasaye osegwedho, Muma wacho ni ne en kod dhok kaachiel kod rombe mang'eny. E yorno ne en jamwandu e pinyno. To Muma wacho niya, ang' jo, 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 jo Filistia oloso kode sigu, kendo jo Filistia ne manyo kaka nyalo tieko Isaka ma wuod Ibrahim. To Muma luwo niya, E odiechieng' moro achiel jo-Filistia nochokore to dhi ir Isaka to kono ne Isaka iwinjo Ok ibi bedo ka nikech in itek kendo ijaratego moloyowa. Nikech kaluwore kod mwandu mane gin go, ne gineno ka Isaka en ng'at man gi teko, en ng'at man gi awi, en ng'at man kod gweth. Omiyo ne giriembo Isaka e pinyno. Mane giriembe ma giwacho ni ka ok inyal betie nikech in ng'at maratego iloyowa. Omiyo many kama inyalo dhiye. Muma wacho ni Isaka nowuok kanyo modhi e gweng' moro miluongo ni Gerar. To Gerar kanyo ka nochopo to ne nitie sokni mane Ibrahim ma wuod Tera ma wuon Isaka nokunyo kane pok otho. To jo-Filistia nodino soknigo. Muma maler wacho niya, Isaka kane ochopo Gerar to no kunyo kendo sokni mane jo-Filistia nosedino, sokni mane Ibrahim ma wuon-gi nokunyo. Ne gikunyo soknigo ma pi nomolie, pi ma ne ginyalo modho. To Muma maler wacho niya, jo Filistia hang' obedo kod Isaka kod sigu ma gikone ni wuog ka. Muma ler wacho niya, ne gichako dhawo kode ma ne gichak gidino sokni duto te mane Isaka nosekunyo, sokni manodin tok tho Ibrahim ma wuon-gi. To mowacho ni ka no gisedino, to eka Isaka owacho niya, ka koro jogi osedhawe koda. Muma ler wacho ni nochako soknigo ni Esek, tiende ni dhawo nikech jogo ne dhawo kode pile. To gimomiyo jogi ne dhawo kode nikech mwandu mane en go, kata gweth mane en go, kata kaka nodhi mbele ka pile ka pile Nyasaye ting'e malo. Omiyo jogi nochako dhawo kode. Muma wacho niya, nochako sokni mane okunyo mane jogi odinogi ni Esek, tiende ni dhawo. Muma maler wacho ni nochako dar kanyo mochako dhi kama chielo mondo ochak okunyie sokni moko. Muma wacho ni nochako kunyo sokni moko, to kane osekunyo kanyo, jogi nochako luwe kendo ma gichak gidino sokni mokunyo. To Muma maler wacho niya, kanyo nochako chako soknigo ni Sitna. Sitna Muma ler wacho ni tiende ni en sadha nikech jogi nodhawo kode to jogi ochako luwe momiyo ochako soknigo ni Sitna. Sitna tiende ni sadha. Muma ler wacho ni kanyo bende nochako wuokie mochako dhi okunyo sokni machielo. To Muma maler wacho niya e kare 22 ni nodar moa kanyo mokunyo sokni machielo ma koro ok ne dhawie. Nowacho niya, koro Ruoth Nyasaye osemiyowa thuolo moromowa kendo wabiro medore. Kuom mano nochako nying sokono ni Rehoboth, tiende ni thuolo moromowa. Muma ler wacho ni ka nochako kunyo soko mar adek, soko mar adek, to kokunyo kanyo to jogo koro noweyo lawe mowacho ni adier koro wan kod thuolo moromowa. Omiyo nochako kanyo ni Rehoboth, tiende ni thuolo moromowa. Apako nying Nyasaye maduong'. Okinyi kawuono, mano e gima dwa nalosie, sadha kod dhawo, nikech mano e gimomiyo ji mang'eny ok osedhiyo maber. Nitie ji mang'eny ma Nyasaye oseting'o malo, kendo wan kod ji mang'eny ma Ruoth osegwedho. Kata kamano, anyuola kod jogweng' kaachiel kod osiepe dhawo kode pile. To gimomiyo gidhawo kodgi nikech gweth ma Nyasaye gwedhogo ng'ato, kendo kaka Nyasaye ting'i malo, kik ipar ni kata jok ma anyuolani morgo. Ji mang'eny ok mor kod kaka Nyasaye dhi kodi, kendo gik ma Nyasaye timo e ngimani. Wan kod jasigu mag odiechieng' to en osiepni, kendo unyalo wuotho maber mugo mbaka. Kata kamano, nitie chuny mani kuome ma gik ma Jehova timo e ngimani, kendo kaka idhi mbele, ka Nyasaye ting'i hatua moro to teri hatua machielo, gino bedo malit negi. Kendo we awachni, gino mondo ginindo, kendo kata nindo ok ginyal nindo nikech chunygi chandore. Gineno ka in ng'at ma Nyasaye nyo ogolo e buru moketo malo chiemo gi ruodhi, in ng'at ma nyo ok osomo, to gin jok mosomo, gibet kod certificate gi e udi, gibet kod nyithindgi e udi, to in jamaranda ma Nyasaye nyo ochoka achoka moting'o malo ma Jehova ogwedhoi, e kama gibetie ok gionge kod kwe. Nitie jok mang'eny. Muma wacho niya, Isaka ka nokunyo sokni mane wuonegi osekunyo mokwongo, mane maadui mowuok Filistia nodino, kane gikunyo to jo-Filistia nochako biro kendo modino. Donge wan kod mon kod chwo, wan kod nyiri kod kijende ma Nyasaye nyoting'o malo. Kata kamano, nikech in ionge teko, ionge kod rieko, ionge kod pesa maber, Jomoko nyo oluoro toki, ma nyo oluoro tiji kata ma nyo oluoro andi. Jomoko nyo riembi e tich ok nikech tim ma nyo gitimo, to nikech jasigu ma nyo gin go, ma nyo neno na pana, ng'ane dhi loya, ng'ane dhi loya. Omiyo ne gitamore, momiyo ne gidhi ma gikethoni tich. Jomoko nyo Nyoketh nyaka ohendnigi, jomoko nyoriemb nyaka kuonde ma nyogidakie, nikech ng'ato neno napanda, ng'ani ok nyal loya, ng'ani ok nyal dhi mbele mokadha, ng'ani ok nyal bedo gi gini to an aonge go. Omiyo nyogiluoro, nyogiluoro ma nyogiramo ma gichwado lwetgi ni kata nyi somo kata in kod awi maber to gik mabeyogo to kibi neno. Muma ler wacho niya, Isaka nokunyo soko mane wuon-gi Ibrahim wuod Tera nokunyo ma nomiyogi nying. To maler wacho ni Isaka ka Nyasaye ochako ting'o malo, ka ruoth ochako miye gweth madongo ma jogweng' osechako bwok, to maler wacho ni nochako kunyo sokni mane jasigu nodino. To maler wacho ni ka nokunyo to jogi chako duogo dina adina, kochako kunyo machielo to jogi dina adina kendo. Emomiyo Muma ler wacho niya, ka nokunyo ma jogi odino to chako kanyo ni Esek, tiende ni dhawo, nikech ni idhawo kode pile, onge gima ber mano nyalo timo mit anyuola kata jogweng' gimorgo, ng'ato ka ng'ato ne ni kode dhawo kode, momiyo ochako kanyo ni ochako kanyo ni Esek, tiende ni dhawo, nikech gimoro amora motimo maber onge ng'at maneno gima otimo maber, ng'ato ang'ata dhawo kode, ma kata otimo gima ber en ena lweny, kata otimo gima moro ng'ato en ena lweny, onge ng'at mayie kod gima otimo maber. Wan kod ji mang'eny ma onge gima rach misetimo, kata kamano kamoro amora gimoro amora mitimo onge ng'at ma yiego, nyaka nyuole ni ok yiego gimoro amora mitimo kod itimo gima ber manyalo kelo dongruok ne gweng', to onge ng'at manyalo morogo. Muma ler wacho ni notimore kamano ne Isaka, omiyo nochako sukni mane jowasigu dino ni Esek, tiende ni dhawo. Wan kod ji mang'eny ma gin kata kama gibetie, kata okinyi sani kaloso kodi mama, kata okinyi sani kaloso kodi dichuo, iwinjo dayo kata loso kodi kanyo kwara, ting'eyo maber ni ji mang'eny dhawo kodi, kendo gik matimore daleni kanyo ok gidwar. Kama gibetie to gigo kwano, giwacho ni to ere kaka gik matimore e dala cha nyalo timore e dalani, ditimore nade? To jogi nyoko somo, ere kaka ginyalo penyo ma gichop kama gidwa chopeni? Omiyo nyogi manyo, nyogi keto bura, jasiki keto bura pile. Kendo we awachni, jasiki ok nindi nikech gik ma Nyasaye timo e ngimani. To kawuono kod odhiambo abiro nyisi Nyasaye maratego, jal marahuma, jal maraono, jal maratego man kod teko e lwete. Onge gima osetamo Nyasaye. Joma lemo maler wacho niya, jogi nomako jasigu kaachiel kod Isaka ma wuod Ibrahim ma wuod Tera. Muma ler wacho ni ne gidhawo kode. Gimoro amora mane otimo mondo okel dongruok ne gweng', gimoro amora mane Nyasaye timo e ngimane, gino ne gimako kode dhawo, ne gichako kode dhawo. Muma ler wacho ni nochako odhi okunyo soko machielo, to jogi ochako neno kapod olawore kode, mowacho ni gini koro kadho dhawo, gini koro en sada. Muma ler wacho niya, ne ok ol kendo nochako dhi okunyo soko machielo. E kanyo Muma ler wacho niya, jogo koro noweyo lawe, mowacho ni ka koro jogi oseweyowa thuolo, koro wabiro yudo thuolo moromowa, kendo Nyasaye biro yawo mbapwa, wabiro medore moloyo nikech koro wan e thuolo. Muma ler wacho ni kanyo ne gichako ni Rehoboth, tiende ni thuolo moromowa. Ng'ato ka ng'ato ka ng'ato timo ohala kata ka ng'ato timo biashara, to ng'ato dwaro thuolo morome mondo mi otim ohala maber. To wan kod ji mang'eny mosemanyo thuolono, to thuolono gisenwang'o, nikech jasigu ok oseyie mondo ng'ato obed gi thuolo. Ng'ato wasigu ok oseyie mondo ibed kod thuolo, kata andi kanyo onge jasigu moseyie mondo ibed kod thuolo, kata ibed mana e tiji, kata obed mana e dalani mama, onge ng'at moseyie mondo ibed gi thuolo, nikech ging'eyo ni kibedo kod thuolo to ibiro dhi mabor mohingogi, nikech in ng'at ma Nyasaye oseneno, in ng'at ma Nyasaye dwa ni oting' malo, kendo Jehova dwa ni oketi oria moro. To kata kamano, jodalau kata jogweng'u, ji mang'eny ma nyaka osiepeni ma bende iwuondi godiochieng', giwuondi awuonda godiochieng' mama, giwuondi awuonda godiochieng', lakini kochopo kod otieno, giketo bura, giketo ni ageng'a, giwacho ni ok onyal, mama ni ok nyal, nyako ni ok nyal, onge kaka nyithindi nyalo somo mohingo nyithindwa, onge kaka nyathini nyalo bedo mariek mohingo nyithindwa. Dong' wan kod nyithindo manyoriek sawa sawa, manyo onego bed ni sani gin kod tije madongo, to jomoko kanyo otieko sikul, jok moko nyol, jojweng' nyodhi, ma jasiki nyoloko nyithindi rourni. Sama walose kodi ni mama, dong' nyathi manyo onego timni maber, dong' olokore raura, dong' ochamo rabolo, e chirni ok owuotho, dong' en raura, kata gima otime ok ing'eyo. Nitie gik moko ma nyuola osetimo ne nyithindo ma oko, ma ok gidwar ni mondo nyithindgi odhi maber, nikech gino ni ok ng'ani ok nyalo loya. En chuny mar loya nade? En chuny mar loya nade? Ng'ani dikadha nade? Ng'ani diloya nade? Ng'ani diyomba nade? Omiyo gik mang'eny osetimore e gweng'wa. Omera mama, kata iwinjo, abiro siemo ni ng'ate moro ma kichomo tir kawuono, ma kata nyithindi nyo kuong', ma kata nyithindi nyo maki, ma onge gima ber manyalo timore e ngimagi. Iwinjo mama, kata nyo gitamore ni ohala kata iloki to onge gima ber minyalo neno andi. Abiro nyisi jal maratego, jal ma ok ginyal ma kiringi dhi ire to onge ng'at manyalo geng'i, onge ng'at manyalo tami kata thuolo ma gisetamie ni ok inyal yarori. We awachni mama, ing'eyo ni ka otamie thuolo to kata itimo ala miyudo pesa machalo nade to andi no ok nyal konyi nikech ang' konyi nade to jogi ogeng'o ni oketo ni ageng'a, giketo ni ageng'a. Isaka notimo ni ageng'a ma kamoro amora modhiye to wasigu luwe, kamoro amora modhiye to wasigu luwe, to soko ka soko mokunyo to jowasigu dino nyaka odiechieng' moro achiel Nyasaye noane malo ma jogo noweyo lawe mowacho ni kawuono ni Nyasachwa osekedonwa, koro waseyudo thuolo moromowa. E soko mane gikunyo ne gichako soknigo ni Rehoboth, tiende ni thuolo moromowa. An bende kawuono abiro nyisi ni Nyasaye manyalo miyi thuolo ma kata jodala odagi, ma kata jogwenge odagi. Wan kod mon mang'eny ma sani mondo liete, ma samoro nyithi kiye, ma gik ma nyo gidong'go ka nyithindogo nyo wigi bith, jodala kaachiel kod anyuola nyogo wi nyithindogo piny, ma kata gik mabeyo ma nyithindogo nyalo bedogo ok nyo gibedogo, jomoko nyo malope. Iwinjo mama, kata osima ilo in dhako machielo yal nitiere chundo mondo liete iluongo Yesu Kristo ma Janazara, jal maratego, jal marahuma. Chunyi kik olo mama, nitiere jal maneni kata pi wang'i machwer, gik manyuma kod anyuola ma kata nyo giketo ni ageng'a ni onge gima ber minyalo neno. Nitiere Yesu ja Galila, amina, jal mapok owal. Iluongo Yesu misingo ruodh muma, en kende moromo. Kata okinyi kawuono nitiere Yesu jatelo, Hosana jal manowal, Yesu jal manoyier, en mane jodongo 24 kobetie polo kacha owalo Yesu misinga, en mane Nyasach polo oketo raba stamp kuome, owacho ni en kende moromo koore e piny ka mondo okel geno ne jok mosewito geno. Iwinjo mama kata ilawi, nitiere Yesu jatelo, jal mane oor nikech in. Iwinjo nyathi ma kich, kata osema i gik moko te ma giketo ni ageng'a ni ok inyal dhi maber, nitiere Yesu. Iluongo Yesu ratego, jal mara uma, iluongo Yesu jabarana, Yesu misingo ruodh lwet, osiep Lazaro ma ja-Bethania. Nitiere Yesu osiep Maritha gi Maria madhako, en kende moromo, onge gima osetamo japuonj. Kata kawuono kod okinyi, kata jasigu keto ni ageng'a, kata ne gikawo api, iwinjo mama, kata ne gikawo api, obed ni en ap ohala, obed ni en awi mar tich, obed ni awi mar dala, obed ni en awi mar ot, iwinjo mama, nitie Nyasaye mara wang'e dongo. Iluongo Yesu wang'e dongo, iluongo Yesu wang'e otimo thole. Onge gima Nyasachwa ok nyalo neno. Kata nyo gikaw api ma ginyume got, kata gikunyo bur ma ginyume iye, kata gichoye kombe kombe, nitiere Nyasaye ma gima tek manyalo loyo onge, en kende moromo. Omera, nitiere Nyasaye mara uma maratego, Jehova mara ono, en pok oloye, en pok gima osetame onge. Nang'eyo mine mang'eny kod chwo mang'eny manyochako ala, nichako ala moro kata obedo andomena oameno andomena ni jogi nyo biro dino, jasiki nyo dino moala nonyogore piny kaka ohala nonyogore piny. Kata kama ibetie sani ipenjori, ok ing'eyo, ikia kaka nyo alo podho ma pesa ni nyo lal, nichak ichoko teko michak idonjo e ohala machielo, mano be wasiku nyo kool nyo gichak iluwi kanyo kanyo bende nyo gidino. Nyichako machielo mar lewni, ah mama, kanyo be nyo giluwi, gino giolga, gino ginindi. E kawuono gokinyi, omera mama, kata kibedo dichuo kata kibedo iwinjo kiwito geno nikech gima osetimoreni, gino tami fwenyo, gino tami ng'eyo, nitiere Yesu ratego, jal mara uma, nitiere Yesu ratego, jal manotho nikech richo mar piny, nitiere Yesu misinga, jal mane toke olokore puoth remo e musalaba Kalvari kowacho norumo duto. Kata kawuono gokinyi nitiere teko kuom Yesu ja Galili, nitiere teko kuom Yesu ma Janazara. Onge gima ok nyalore kuom Yesu Rabina, onge gima ok nyalore kuom Yesu misingo ruodh lweny. Odiochieng' moro an bende wasigu mag dala mag dhier ne lowa pilo pilo, ma kata gima ber mana nyalo neno ni onge e ngimana. Ji nochaya, nyaka jok moko nyalo onego chaya, nyaka jolubanga nochaya, nyaka jok matindo ne an nyochaya. Gimomiyo ji nyalo chayi nikech ka girangi mama, gineno kionge gimoro, to giluori nade, to gin nyithindo moa bang'i. Jehova nyoting'o gi malo, gin kod pesa e lwetgi. Omera, we ywaka, nitiere Nyasaye mar ono, nitiere Nitiere Nyasaye mar timo, Jehova manyalo goli, iluongo Yesu agola, onyalo pudhi gi lwete, lwete otimo teko, lwete otimo nyalo, ma kata nyuolo dagi, kata jodala odagi, Yesu nyalo pudhi oko. Awacho ni nitie kinde mane en bende nadong', nadong' e paro mama, nadong' e koth wuora, nadong' e gweng'wa, nadong' e kama adakie, ma nyaka jok mane ok onego chaya, jogo nochaya nikech onge gima ber mane ginyalo neno e ngimana, gima ne giber ma ginyalo neno e oda onge. Nyaka odiechieng' moro achiel nafwenyo kuom Yesu, jal mabiro yalo e TV ka, en kende moromo. Awacho ni kod adiera ni ka ng'ato walo Yesu, kata wasigu luwi, ma gimoro amora mitimo maber to gihakikisha ni gitieko, gimoro amora mitimo maber to gihakikisha ni giloro, gimoro amora mitimo maber gitamore ni ok inyal. Dong' wan gi ji mang'eny e piny Nairobi ka matiyo tije madongo, kata kamano jok maluorogigo otamre ni ok ginyal gedo dala. Dadichuo dong yudo pesa, kata kamano kipango ni dhi gedo to digede nade? To wasigu luori, gitagi ni ok inyal, gidagi ni ok inyal bet gi gima ber. Nitiere Yesu ratego, jal ma ka ng'ato owalo to onge gima nyalo ok nyalo timora. Nitiere Yesu misinga, jal ma ka ng'ato oyiero kata okinyi kawuono awacho ni kod adiera ni Yesu misinga, Hosana ma ja-Galili, Hosana ma ja-Nazareth, osiep Lazaro ma ja-Bethania, osiep Maritha gi Maria madhako, en kende moromo. Onge gima osetamo Yesu na. Yesu nomako bada odiochieng' moro achiel ka ji nyiera. Yesu nomako bada ka ji ochaya, ji ojara. Iwinjo Yesu ni jal ma yalo e TV ni, ang'eyo teko ma en go, ang'eyo nyalo ma en go. An nopudha oko kana gi chunye mag tho nomaka, an nopudha oko ka tuoche mag tho nomaka. Nitiere Yesu misinga, omera gima tamo Yesu onge. E kinde mar jochiende mag dhier mag mifwadhi nomako ngimana, ma kata katiyo kata kayudo pesa to ok anyal bet gi pesa, pesa biro to lala lala, pesa biro to dhi adhiya. Odiochieng' mana fwenyo Yesu, jal miwinjo yalo nini, weya koni mama, ng'eyo ng'eyo Yesu en gim ng'eyo gik moko duto. Kifwenyo kuom Yesu, omera kiyudo Yesu tiyudo gik moko te, nyaka gik mabeyo minene kimanyogo. Ka ng'ato yudo Yesu, Hosana ja Galili, amina ratego, Hosana ruodh muma, jal mapok olo, Yesu Jehova Nyasaye maratego, iluongo Yesu ruodh warruok, Nyasachwa no nitie, onge gima osetame. Jehova ema nomako bada. E kinde moko jochiende noana malo e oda, jochiende chamo nyithinda tieko. Omera kana fwenyo kuom Yesu, lang chunje mag tho nosarenda, manoringo matek kamoro kamoro, manyo kuma nyalo donjie. An aloso kodi kane, jochiende mag tho norama e oda ni nyathi ok nyal bedo e oda. Anyuolo nyathi mokwongo, jochiendego ochamo. Anyuolo mar ariyo, jochiendego ochamo. Anyuolo mar adek, jochiendego ochamo. Anyuolo mar ang'wen, jochiendego ochamo. Achako anyuolo mar abich, jochiendego ochamo. Kana wacho ni enough is enough, adwa manyo Yesu jal maratego moloyo jochiende mag tho. Nyaka nafwenyo Yesu, tinde an gi nyithindo buora. Nyasaye to ber manade, dong' mane ng'at makelo jal manyalo loyo chunje mag tho. Omera winja, nitiere Yesu ratego, jal maratego, jal marauma, jal mabade otimo teko, jal mabade otimo chuma, makanana gi chunje masandi, jaw chunje maluwi, mag gima ber ok inyalo neno. Wan kod mon mang'eny ma nyaka nyo donjo e keny to nyogi wacho na adiera, abiro yudo nyithindo ariyo, abiro yudo nyithindo adek, abiro yudo nyithindo ang'wen, abiro yudo chwo ariyo kod kod nyiri ariyo. Kata kamano lagi chunye nyo dino igi mana kaka ne gidino kamoro amora mane Isaka kunyo to gidino, kamoro amora ma Isaka kunyo to gidino. Omera jogi ogino giywega te ka nitie Nyasaye ma kata gidino to Jehova nyalo yawo. Kata nyo gidino ma giluo kidi e wiye, ma giwang'o gi welo ding', ma gipando, kata nyo gisoyo ei rech manie ei nam, kata nyo gikawo api ma ginyumo e dier nam. Nitiere Yesu ratego, jal ma wang'e dongo, jal ma onge gima ok nyalo neno. Yesu neno kuma gino nitie. Nitiere Yesu rabina, Hosana ma ja Galili. Onge gima osetamo Yesu, onge gima osetamo japuonj. Donge in ema pok iwalo jal manyalo konyi e lag chunje? Donge in ema pok iwalo jal manyalo resi lwet wasigu? Apako Yesu Kristo ma ja Galili. Duong' kod pak odogni babana. Nyasaye chama yalo ni Jehova ne ema notimona, in bende onyalo timoni. Nitie kinde moko ma jochiende mag dhier magi mifwadhi noluwa boma Nairobi ka, magi maber manyalo neno ne onge. An achamo gik modong', gik mojwang' ema nachamo. Arwako lewni ma mitumba, onge gi nanga maber mananyalo rwako. To kinde mana fwenyo Yesu, jal miluongo nagola, Yesu nogola gi chunje mag dhier mag siko, mag mifwadhi mag dala. Iwinjo mama, iwinja, iwinjo dichuo kama intie, nitiere Yesu ja Galili, amina ja Nasara. Iluongo Yesu wuon ola, onge gima osetamo Yesu na. Kiwalo Yesu gokinyi, be nanyuola nyoramo, ni in ok inyal neno maber, be nanyuola nyochwalo lwetgi, ni kata ipuonjo nyithindo ma nyithindi osopo e university, tije maber ok ibiro yudo, nyithindi nyoduogo, otiyo tije mojwang', tije modong'ie gweng', to nyithindo mosomo, ka ng'ato tiyo tich maber, to mano ng'at mariembo apiko. Nitiere Yesu, jal mara ono, jal manyalo timo ni ng'wono, kata e dalani kanyo, kata kuom nyithindi ma ji ochayo, ma ji jaro, to nyithindo to somo, ni kod certificate manyalo yudogo tije madongo, ni ofise madongo manie pinywa ka. Nyithindi ni kod somo kod rieko madongo ma ginyalo idhogo ndege ma gidhi loka, to jochiende mag dala, jasigu mag dala nodino yoregi te. Nitiere Yesu ratego, jal man gi ofungu manyalo yawo. Nitiere Yesu jatelo, jal man gi ofungu manyalo yawo gima osetwe, gima oselor. Nitiere Nyasachwa. Kama somo mar ariyo e buk mar Ecclesiastes 3 chako somo 14, Muma wacho ni an gima ng'eyo, an gima ng'eyo ni gimoro amora ma Nyasaye timo osiko nyaka chieng', ok nyal gole gimoro, bende ok nyal medie gimoro. We awachni gokinyi ni ka iwalo Yesu to gimoro amora ma Kristo timo, kata wasigu mag dala a malo, kata gichokre kod nyikwagi nyaka dho kole unda, onge gima ginyalo timo. Muma ler wacho niya, an gima ng'eyo ma bende miya moro pela ni gimoro amora ma Nyasaye timo en gima osiko, ng'ato ok nyal mede gimoro, kata golo ok nyalo golo. Gimomiyo jochiende mag dhier mag dalau mayi gik moko pela, nikech pok ifwenyo kuom Yesu. Jal mofwenyo Yesu, jal mofwenyo Yesu, gimoro amora ma Jehova otimo e ngimani, gik ma Jehova otimo e ngimani, gik ma Jehova otimo e dalani, gik ma Jehova otimo e tiji, onge ng'ato, obed ajuoga mag dala, obed ajuoga mawuok Tanga, obed ajuoga mawuok Tanzania, kata mawuok Mombasa e bwo chumbi, e nam chumbi kacha, onge gima ginyalo gole, kata gima ginyalo mede onge. Gima Nyasaye otimo ne ng'ato, gino siko nyaka chieng', gino siko nyaka chieng'. Onge ng'at manyalo mede gimoro, kata manyalo gole gimoro onge. Awinjo konego lam kodi Nyasaye, jal maratego, jal marahuma, jal manyalo timoni ono, ma kata ji nyo odagi, jal manyalo timoni ng'wono. Ei dalau kanyo nyalo timoni ng'wono, unyalo kelo gik maonge bed manitie. Muma oluwo maler niya, e Muma masomo mogik niya, ni an e gima ng'eyo ma bende miya moro pela, ne gimoro amora ma Nyasaye timo, gino osiko, ng'ato ok nyal mede gimoro, kata ng'ato ok nyal gole gimoro. En ema kogwedhi, to kata wasuga mag dalau, kata tem gi rieko ma gimudho, to onge gima ginyalo time. Ok ginyalo medo, ok ginyalo golo. Nitiere Nyasaye maduong'. Kiseyie koda, to onego alam kodi Nyasaye, jal ma kogwedhi sani, to onge ng'at manyalo golo. Ng'at ma koting'i malo sani, to onge ng'at manyalo golo. Yie koda mondo alam kodi Nyasaye maduong', Jehova mar warruok. Erokamano Jehova maduong', Nyasaye maratego, Jehova mar Jagalili. Erokamano kudu okinyi sani, Wuoro maler iber manade. Chuny opaki Yesu, chuny omi duong'. Erokamano nikech nyakoni, erokamano nikech dichuogoni, erokamano nikech mamani. Jehova mar polo yayi, iyane malo misinga, kata wasigu osedino gik moko manyi gwedhego Nyasaye. In Nyasaye manyalo timo ng'wono, itimne ng'wono kendo, iyane malo kendo, weyo nini kod wang'e. Osana jal ma jathinyore, ithinyori e ngimane. Nyasaye ma janyisore, inyisori e ngimane. Iyane malo Nyasaye, iyane malo kod teko. Nyingi yud duong' mosiko, nikech isewinja kendo isetimo. E nying Yesu Kristo nogo Ruodhwa. Amen. Agoyo ne Yesu Kristo erokamano mosetimo ng'wono. An mana loso kodi ka. Iluonga Bishop Joseph Odindo mar Redeemed Ministries International. Nyasaye otimona ng'wono, an kod kanisa Kibera. O e Kibera kanyo asekendo, an kod dhako iluongo Karen Akinyi ma Nyagem Yala. O Nyasaye otimonwa ng'wono, osegwedhowa kod nyithindo kanyo buora. E kanisa wa kanyo wan kod pastor iluongo Collins Obul ma wuod Alego kod jayalo Simon ma nyathi Sisia. Jehova ogwedhgi, Jehova oting'gi malo. E kanisa machielo wan go Siranga bende piny Kibera. Pastor wa kuro iluongo ni Eric ma wuod Ajego. Nyasaye ogwedhe kaachiel kod chiege ma Eunice ka gitiyo tich Nyasaye kanyo. Kando kod Redeemed Ministries International, atiyo bende kod migawo miluongo ni Mana Ministries International. Mana Ministries International en migawo makonyo mondo liete to konyo nyithi kiye to gitimo tije madongo ne mine kod jok mok nyal. Kidwa yudo Mana Ministries International, kidhi e YouTube timanyo Missions of Mana, YouTube Missions of Mana, Facebook Mana Ministries International, email manaoffice@yahoo.com, email manaoffice@yahoo.com. Namba gi mar simu en 0 7 1 8 9 3 0 1 8 2 kata 0718 930 182. Nyasaye mondo ogwedh mamana Ellen ma nyaka Julu ma nyaka Julu konya ma nyar Ndwala Kouku Kenya e piny Seme kanyo mano mamana ochung' kod wach Nyasaye motegno. Oh, Jehova oting'e malo. Kok kamano Ruoth ogwedhu, Jehova oting'u malo nyaka Jumapil manyien. Shalom. Oluonga jahera mara.